Kwa chako heni anyuola mar ji auchiel mano wito ngimagi e masira mar apaya okinyi makawuono e gwenge ma Isambu Gilgil e kaunti mano ma Nakuru. Osechakayanga chenro mar yango kendo timo nonro mar ringre mag wedegi. Chenro mitimo e kar kano ringre e osiptal mag Gilgil sub county. Jogeko mano yudo masira makamano ne nitiere nyamburko mar ji giwegi. Mano tumore rigiri gi nyamburko kido mar bas matingo jowuoth. Masira makamano otimore e kinde mana rik giwuok e nyasi mano mar ik mano bagi Nyakach e kaunti ma Kisumu chieng' tich abich. E kar kano ringre e osiptal mag Gilgil sub county. Familia mar rawera mantiere koda higni 26 mong'ere kaka Peter Ogola nitiere kod kihondko to kwinjo tho mar wuodegi. Peter, wuoro mantiere gi nyithindo 3, en achiel kuom chwo 6 manotho e masira mar apaya manotimore okinyi makawuono e gwenge ma Isambu Gilgil. It was only my brother which we can cooperate with. But now he has gone and he left us in bad condition because we have young children. Life sijui venye itakuwa after here. Jal machielo manowito ngimane e masirano en David Madara Ogunde, wuoro mantiere koda higni 43 makoro weyo chien nyithindo 5. Ji 2 gin moko kuom ji 6 mane rik owuok e nyasi mar iko e gwenge ma Nyakach kendo ne rik gidok Nairobi. Nikaambiwa ni kama wamepata ajali na wanahitajika familia yake, so ndio nilichukua jukumu nikimbie mpaka hapa kuconfirm ni nini imehappen. Kwa bahati mbaya wamekufa wote wenye walikuwa kwa hiyo gari. David alikuwa mtu mzuri kwa maisha yetu. Ni mtu ambaye alikuwa anaunganisha familia yetu. Kitu yoyote ikitendeka, yeye ndio anasimama. Juzi ndio tulizika ndugu yetu mkubwa Ajaka. Na tena sasa tunazika mwingine. Masira mar apayano manotimore kar Saboro mana piny Rugodo odiechieng' makawuono. Ne oriwo nyamburko mar ji giwegi kod nyamburko kido mar bas mane rik ochomo Nakuru. Lipod obila oyango ni basno ne temo kadho nyamburko mamoko. Kata kamano, ne utumore rik kod rig nyamburko mar ji giwegi. Makosa kubwa ambayo tunaona kama ilitokea ni upande ya bus. Ilianza kuovertake magari zingine ikiteremka bila kuangalia ile gari ambayo inatoka upande ya chini. So wakati iliingia upande ya Nissan mahali ilikuwa inapandia, ndio zikakutana head on. Nataka kuwahimiza madereva na watumiaji njia mahali popote wawe waangalifu. Ringre ji 6 go okan e kar kano ringre e osiptal mag Gilgil. Kata kamano, ywak nitiere kaluwore gi medruok mag masira mar apaya e apaya ma Nakuru kochomo Nairobi. E kind thuolo mar dweni kende, mohewo ji 20 osewito ngimagi e masira mar apaya. Tunapoteza vijana wadogo katika barabarani ambao wanaacha familia na familia inakuwa ngumu kujitegemea. E kinde makoro anyuola mopogore nitiere gi lit kod kuyo. Koyo podi medo chwal ne piny owacho mondo tiek chenro mar gedo mar apaya mar Rironi kochomo Mau Summit mabiro konyo e duoko chien masiche mag apaya e gwengego.